Nyakwar Ramogi. Gin ote mabedo biro koni kod kocha mopogore opogore kowuok kuom jotelo mana kayango ni moko kuom jotelo mabende gie sani waseyudo ote margi kotenore kod masira ma kamaendi. Wabiro chako kanyo kod spika mar od bura mar Senate mabende oro ote ne mana thuolo machuok kende mano Amason Kingi. Oyango kanyo ni tho mar Francis Ogola mano Jener ma bende ne en Chief of the Kenyan Defence Force e masira mar ndege odiochieng' ma kawuono kaachiel kod apisas mamoko. En ma bende koro owe oganda ma jo Kenya mathoth kod buok, lit kod kuyo. Wacho ni kowuok kuom en owuon kowuok e apisi mar tend Senate ooro otene mag lit kod kuyo ne familia mage to kod familia mag ji mamoko ma bende ne nitiere kode e ndege no, ji ochiko ma bende owito ngimagi. Koyango ni o piny Kenya odong' kod fuok e weche mag telo maduong' ahinya kabiro chiwo ranyisi ne jotelo mamoko. Ka bende oyango ni Ogola ne nitiere ndege no mane odhi e chenro mar Operation Maliza Uhalifu e gwenge mag Nyandwat mar Roho mar Okak kendo nodhi nyime kod goyo piksen. En wach malit ahinya. Oyango ni ne ochiwore ne weche mag tich kendo ne oseidho e kidienje mopogore opogore mag lweny kendo ne piny Kenya e kinde tende ne nitiere lwedo makare ka notelo ne jolweny ka oyango ni gibiro bedo kod mor kaluwore kod tije mane otimo, chiwruok mane ochiwo, to kod bende kaka ne en jalno mane jaratiro e tijene kendo ne ohero piny Kenya. Wacho ni Nyasaye oket chunye kama okwe en kaachiel kod ji ochiko mamoko. Ka bende okwayo hawi maber ne apisas mane oyudo hinyruok madhi nyime kod yudo thieth e kar thieth. Mano ote mowuok kuom Amason Jeffa Kingi ma en spika mar od bura mar Senate. Moko kuom ote ma bende oseyudo kaendi ma wanyalo somo en ote mowuok kuom ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Owacho ni en odiochieng' malit mopong' kod kuyo ne oganda jo Kenya piny duto kendo yango ni en kaachiel kod jaode Aida gintiere kod lit kaluwore kod buok magiyudo kaluwore kod tho mar General Francis Ogola mane en jatend jolweny. Giriwore kod piny Kenya e ywage kaluwore kod lal mare koyango ni Ogola ne en jalno mane ochiwore ne tije. Ne en jalweny mane nitiere kod ngadho mamalo kendo ne ochiwore kendo kotimo tijene e yor lony kane otiyo ne oganda jo Kenya maonge kiawa. Oyango ni en kaachiel kod familia gioro ote ne familia mar Ogola, ote malit kod kuyo ne familia mar Ogola ka gichiwo mos margi makende kaachiel kod apisas mago mag KDF mane nitiere kodgi mago mag jolweny ka piny Kenya en mano moyudo lal mathoth. Oyango ni gibiro chung' kod oganda jo Kenya e kinde ni mag tem to kod kuyo ka oyango ni gie sani weche kende ok nyal romo mondo mi onyis lit ma gintiere godo. Gikwayo mondo mi Nyasaye oket chunye kama okwe ka bende ochiwo kanyo chiwo negi hocho makende. Mano ote mowuok kuom ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ondike gi dho ngere watemo mondo mi wasome gi dholuo mondo mi winje e yo makare. Bende wantiere kod ote kanyo mowuok kuom gavana e kaunti ma Siaya James Orengo. Ote moro mana sani oyango ni kaunti mar Siaya en mana oriwore kod piny Kenya e weche mag kuyo kod lit kaluwore kod lal mar General Francis Ogola ma bende koro gie sani osenindo. Oyango ni jalno mane ochiwore e tijene kaka jalweny kendo en ng'atno mane wuok e kaunti ma Siaya ma bende ne otiyo ne piny Kenya kaka dwarore. Yango ni ibiro pare piny Kenya kaendi kaka jalno mane en jal marahuma kendo wuodhe en mano mane obedo kod ber mathoth ne oganda jo Kenya e weche mag arita kwe. Yango ni e kinde mane ochiwore ne tiyo ne jopiny, General Ogola en mana bende koro ne oyawo yo mathoth ne oganda jo Kenya mathoth ka bende iwacho ni tho omayo oganda jo Kenya. Pichni ma koro neno gie sani gin pichni ma koro ochopo mag ringre mag jogo mane owito ngimagi e masirano. Gin ma bende ne ochopo e bomani ma Nairobi. Achiel kachiel mago pichni ma owuok. Wayude achiel kachiel kowuok e mbui mano mar kar jot ma jatend piny William Ruto. Mano kar jot ma jatend piny. Kendo pichni mineno kanyo gin mag ringre mag jogo mane owito ngimagi e masirano mar ndege Nyakwaro Mgajwang' motimore saa aboro gi dakika 20 ma odiochieng' ma kawuono. Pichni mineno kanyo achiel kachiel gin pichni mag ringre jogo mane owito ngimagi e masira mar ndege no. Nyakwar Ramogi, ne gin ji 11 e ndege, 9 ne owito ngimagi, 2 gin mago mane otony. 9 go mane owito ngimagi wanyalo somo ni mana nyingegi kanyo ka waneno pichnigo achiel kachiel. Ing'e ni ka luwore kod chike to kod ratiro mag jo-Islam en ni jogo mowito ngimagi gin mago ma onego bed ni iiko mapiyo. Kendo mana kasomo ni Nyakwar Mgajwang' nyinge mag jogo ma bende nyalo bedo ni ringregi nitiere kanyo. Ndege mantiere kanyo en ndege ma bende ne oting'o ringrego kendo achiel kachiel gin mago ma iloro piny kaka ineno kanyo mano ndege mar jolweny mago mag yamo Kenya Air Force. Ema bende koro kelo ringrego e boma ma Nairobi. Ineno kanyo mago gin jolweny ma bende koro ochung' achiel kachiel ka giyudo ringrego ma bende ne olal e masirano mar ndege. Ringrego nyalo bedo mag Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitany, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Benson Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinyua Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi, Sergeant Rose Nyawira, gin mago manitiere achiel kod General Francis Ogola. Koro pichni mineno kanyo Nyakwar Mgajwang' achiel kachiel mago gin jolweny moriedo kanyo, ndege osebiro kanyo, ringre moro achiel chal moseket kanyo, gin pichni mabiro ni achiel kachiel kaka timore gi lak sechegi ringrego mabende okel e boma ma Nairobi. Ringrego kaka ayango ni kanyo, Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitany, Lieutenant Colonel David Sawe, Major John Benson Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinyua Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi to kod Sergeant Rose Nyawira. Mago pichni gi sani aneno kanyo kopang kuonde mibiro ketie ringrego kendo ang'eyo ni jolweny mobet kanyo dwa mana mondo mi ochiw luor margi mogik ne jowetegi mane owito ngimagi e masira mar ndege mane otimore odiochieng' ma kawuono saa 8 gi dakika 20. Kendo kane oyangno kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto, masira notimore kamoro ni Sindar, location ma Keben, division ma Tot, Elgeyo Marakwet. Mago gin pichni mabiro ni kanyo achiel kachiel. Gigo ma gigo ma ineno e wang' jowi margi lak sechegi ndege ma jolweny Kenya Air Force mano mokelo ringre jolweny kaachiel kod apisas mag jolweny mane ntiere e ndege mane oyudo masira odiochieng' ma kawuono saa aboro gi dakika 20 e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Ringre gin mago mibiro gol kendo ineno koseket kuonde mibiro bed ka ikawo godo ringrego kendo achiel kachiel kineno kanyo ilorogi ka wuok e ndegeno mar jolweny. En rumbi malit kod kuyo kineno kanyo kaka apisas mag jolweny go chung' kanyo. Kendo moko kuom jogo ma owito ngimagi king'iyo kaendi gin jogo manyalo bedo ni gin jogo mag din mar jo-Islam kaluwore kod chik margi ng'eyo kaka onego bed ni itimo iko margi. Ka ok otime odiochieng' ma kawuono, nyalo bedo ni ibiro time odiochieng' ma kiny. Kendo achiel kachiel ringre moro mogol e ndege en mano ma koro oseum kod bendera mar piny Kenya kaluwore ni gin jogo mane tiyo ne piny Kenya kendo ne gichiwore Kendo achiel kachiel koro iywaye kendo idhire kobiro e moko kuom ringre mane oseket koni. Ka gin mago gin jolweny mag pacho kaendi. Kendo gipango gi ineno ka moko nosekel kendo osepangi kendo mano achiel ma bende koro kotiek lor e ndege kendo oume kanyo kod bendera mar piny Kenya. E odiochieng' ma piny Kenya biro bedo ka paro kuom higni gi higni Odiochieng' ma jolweny biro paro kuom higni gi higni kendo obedo e historia ma piny Kenya kaluwore ni Jenner ma bende jatend jolweny mantiere e apisi kendo pod tiyo owito ngimane kapok owuok e apisi. Mano Francis Ogola. En tho ma bende medo nyuolo paro mopogore opogore kendo ote mopogore opogore ma bende ioro kanyo kod oganda to kod jotelo. Moko kuom ote mane wasesomo oting'o kanyo mar jatend piny Kenya mane osedhi retire Uhuru Kenyatta, ote mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga, ote mar spika mar od buch Senate Amason Kingi, ote mar spika mar od bura mamalo mano Moses Wetangula, ote mar gavana e kaunti ma mano ma Siaya James Orengo. Gin ote ma biro medo chopo kaendi kendo nyakwar Mgajwang' obedo gi thuolo mar somoni. King'iyo kanyo e wang' jowi mari gin jolweny kendo gie sani gipango lai kanyo kendo giduto gintiere kod rumbi malit kod kuyo ka girwako kendo giyudo ringre mag jowetegi mane owuok okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi kane gidhi e gwenge mag nyandwat mar Roho mar Okak mar ng'iyo chenro mosebedo kadhi nyime kod jolweny mane oor mondo mi ne odhi otim chenro machal kamano. Nyakwa Ramogi gie sani ne giwuok okinyi ka gin jogo mane ngima kendo dhi chwalo chenro maggi. Kata kamano, kaka chenro en mar ngima mar dhano, giduogo ka gin jogo ma koro nindo kendo koro girwako ringregi achiel kachiel kaka ineno e wang' jowi mari. En lit kod kuyo ne piny Kenya, en lit kod kuyo ne familia mag jogo mowito ngimagi e odiochieng' ma kawuono e masira mar ndegeno ma bende okawo ngima ji 9 kuom 11 mane nitiere e ndegeno. Ji ariyo gin mago madhi nyime kod yudo thieth, ok oyangre ni kanye kata gidhi nyime kod yudo thieth. Kendo ote oseor kanyo mar neno ni gikur kendo gichangi kaluwore kod masirano mane otimore. Kinde ma bende waneno pichnigo, nitiere ote modonjo kaendi mar gavana e kaunti mano ma Migori, Gavana Ochilo Ayako. En bende ooro ote ne kanyo mar lit kod kuyo ne familia ka oyango ni en lit makende ne oganda jo Kenya kuom wito kanyo jatend jolweny Francis Ogola kaachiel kod ji mamoko 9. Kendo en lit ne oganda jo Kenya ka en gino mibiro par kuom kinde e mago mosetimore. Nitiere ote mowuok kanyo kuom Susan Kihika ma bende en gavana. Oyango kanyo ni odiochieng' ma pek ne oganda jo Kenya, ooro ote ne mag lit kod kuyo ne familia, osiepe to kod jogo mane tiyo kodgi. Ka oganda jo Kenya duto ywago Jatend jolweny Francis Ogola kuom chiwo mane ochiwore ne weche mag tich mane otimo ne piny Kenya to kod ne jolweny. Oyango ni en bende ooro ote mag lit kod kuyo ne familia mag Brigadier Swale Sudi, Duncan Keitany, David Sawe, Benson Magondu, Sora Mohamed, Hilary Litali, John Kinyua, Cliffon Somondi, Rose Nyawira ma bende ne owito ngimagi kaachiel kod General. Oyango ni okwayo mondo mi jogo ma ne oyudo hinyruok ma bende ne otony mondo mi okur kendo bed makare. Mano ote mowuok kuom Susan Kihikia. Wantiere kod ote mowuok kuom Joseph Ole Lenku ma bende en gavana e kaunti ma Kajiado. En bende oro otene mag lit kod kuyo. Owacho ni en lit mathoth kendo gintiere kod lit kaka oganda jo Kenya kaluwore kod masira motimore odhiambo ma kawuono. Bende oyango ni lal margi mana bende koro yuko piny Kenya kendo gikuyo kaachiel kod familia mag jogo mowito ngimagi. Chief Ogola nochiwore ne weche mag tijene kendo gigo mane otimo ne piny Kenya gin ma bende ibiro par kuom kinde malach kendo piny Kenya owito jal mane ochiwore maduong' ne weche mag arita e pacho ka. Mano ote mowuok kuom Gavana Joseph Ole Lenku, gavana e kaunti ma Kajiado. Gin ote mamedo chopo kaendi nyakwar Mgajwang' kendo bedo gi thuolo mar somo kaka gichopo ka bende wang' jowi mari kanyo gin pichni achiel kachiel mar ndege mar jolweny ma bende ne odhi omo ringre jogo mane owito ngimagi ringre 9 kaachiel kod mano ma General Francis Ogola. Jolweny, apani mano en kar jolweny mar Moi Air Base ma bende nitiere e bomani ma Nairobi. Embakasi, Moi Air Base mantiere Embakasi achiel kachiel. Kendo ringrego igolo e ndege to ibiro ipangogi kanyo kama moko kuom jogo ochung'ie. Kineno kanyo nyong'ong' kata kamera marwa temo mondo mi wane kaka gigolo e ndege to kod kama iketogie. Mineno kanyo achiel kachiel kaka gitimore. Ma en achiel kuom gigo mabiro bedo kaka rapar ne jolweny kuom kinde to kod higni mabiro nikech General Francis Ogola onindo ka entiere telo kaka jatend jolweny. Biro bedo e rapar historia mag jolweny kendo ibiro par tarik 18 dwe mar 4 higa mar 2024 e historia ma piny Kenya to kod weche mag lweny en mano ma ibiro par kuom kinde to kod higni kaka jatend jolweny mane otho ka entiere e telo kendo kapod otelo kendo kochwalo tijene. Winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto noyango ne giwuok e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono ka gidhi e gwenge mag Nyandwat mar Hoho mar Okak mar dhi rango chenro mopogore opogore. Jatend piny ne ogolo chik mondo omi jolweny obed e opara manyime mar gero skunde mago mane oketh kod jolweny mane oketh kod kweth tama mosebedo ka chendo e gwenge mag Hoho mar Okak Nyandwat. King'iyo kanyo ndege no igolo ji achiel kachiel kowuok e ndege no kendo iumo gi kanyo kod bendera ma piny Kenya. Aeto iterogi e lai mokete jowetegi mamoko ma osegol e ndege. Nyakwar gi pichni misebedo ka ineno kanyo gin pichni motenore kod iwacho kanyo ni ndege ma bende koro okelo ringre ringre mag jogo mane owito ngimagi e masira mar ndege no mane otimore e gweng' mag Elgeyo Marakwet kendo timore achiel kachiel Embakasi Air Base. Ka bende gi e lak sechegi nitiere jotelo mopogore opogore medo oro otegi mag lit kod kuyo ne familia mag jogo mowito.